Daki masala. Yayo sana di mitimo dongo dongo yo saru ngono. En misoro chu pa yo pier chelo kelo chwa kelo ma yo sai. Go ikola yo sai kero mate hotel api enyisiawa. Ah, dolo ting kama. Chokruok duto watim kama. Mkutano wote tufanye hivi. Wach ni amen. Sema amen. Asomo kuom wach mondiki e Isaya 45. Nitasoma katika jambo ambayo imeandikwa katika kitabu la Isaya 45. Adhi somo matin kachake wang'e. Nitasoma kidogo nikianza mwanzo. Muma wacho ni Ruoth Nyasaye nowacho ni Kuros ruoth manoseyiero niya, Agano yataja ya kwamba Mwenyezi Mungu alinena kwake Kuros akisema ya kwamba asemako lweti ma korachwich nimesha kuchukua mkono yako ya kulia mondo ilo ogendini manie nyimi ili ushinde maadui ambayo wako mbele yako, kendo iketh teko mag ruodhi tena uyaharibu naye nguvu zao, mi iyaw dhorangeye gi ili dhoudi ufungue mlango zote ambayo imefungwa, maonge kata achiel manodong' na kochiegi. hakuna hata moja ambayo itabaki kama imezingirwa. An to anatel e nyimi Mimi naye nitasonga mbele mondo apie gode mogangore. ili ninyoroshe milima ambayo imejaa, Anatur dhorangeye molos gi mula nitavunja milango ambayo imetengenezwa na mula, kendo nang'ad lodi mag nyinyo. na tena nitatoa zile miti mzizi za zile mula. Anami mwandu mopandi e mudho Nitakupa mali ambayo imefichwa kwa mazingira kendo mokan kuonde mopondo na yale ambayo imefichwa mahali imejificha, mondo eka ing'e ni an Ruoth Nyasaye ndiposa uyajue ya kwamba mimi ndiye Mwenyezi Mungu ma Nyasach Israel ambaye Mungu wake wa Israeli. maluongi gi nyingi. Wach ni amen. Sema amen. Osiepna adwa kuongo amiyi thuolo mondo iful nyingi nikech wan kodi e pap. Ndugu yangu, nataka nikupatie nafasi ya ile utaje jina, sababu niko kwa mbuga na wewe. Koro wach nyingi. Naitwa Martin Onyango Keyo, Yes. natoka mji wa Karachuonyo, Kanyaluo, Kinduhe. Amen. Amen. Ahero timo kamano nikech joloko ng'enyne giwuoyo mang'eny e pap to kata Ah. introduction ok giyudi. Napenda kufanya hivyo sababu wale wabadilishi naye wananena sana, lakini hawapati nafasi la kutajitaja majina. Weg lemo amor kod otieno kachopo e chokruogu. Kwa wale wakilishi wa hii neno, nimefurahia sana nikifika kwa umati wenu. Nyinga wuod Oketho, Kwa majina, mimi ni mwana wa Oketho, awuod Alego e piny Ndere. natoka mji wa Lego kule Ndere. Wuod Alekwa amor kod Nyasaye miting'o. Mwana wa Lego, nimefurahia neno la Bwana ambayo umeyabeba. Nikech ofulo weche moko ma ropwa ok dwar. Tena ametaja mambo ambayo zingine watu hawapendi. Kendo nitie kit injili ma ok yal e roho. Tena kunaye aina ya injili ambayo huwezi hubiri katika roho. Nyasaye to ng'a? Ya Mungu ni nani? Apako Yesu. Ninashukuru Baba. Kama ok udwa nomule mibiro mul. Mahali ambapo inataki iguswe ndio itaguswa. Haleluya. Haleluya. Mawuoyo sani en chokora ma Yesu noloso. Nikinena saa hizi ule ni chokora ambaye Yesu alitengeza. Higni 4 dweche 8 Muhoroni gi Kisumo. Mwaka 4 naye mwezi 8 kule Moroni ya Kisumu. Ratego noromo koda ka nyuola oseweya. Wenyewe wanakutana nami naye waje usaniacha. Nolosa ka ok otimna checking. Akanitembeza bila kumfanyia checking. Kendo chieng' migolo jochiende kuoma ne ok ong'ad material. Nilikuwa natoa pepo naye hawakukata material. Sama nimiya warruok ne ok omok misuma mar Mikael. Ambapo nilikuwa napewa wokozi naye siku hawakukata ile mshumaa la Mikael. Yesu noduoka e sikul. Lakini Yesu alinirudisha kule shuleni. Kae bang'e okela Nairobi ka. Baadaye akanileta mji wa Nairobi. Higa mar 2010 omiya dhako. Mwaka 2010 akakunipa mke. Notama ni kik amed moro dhako an go gi nyithindo 3. Alinikataza nisiongeze mwingine naye nako naye niko nao na watoto 5. Ahero Yesu no nikech nowaro ngimana. Napenda Yesu sababu aliniokoa maisha. Sama chung' kadwa yalo Ninapoinuka nikihubiri, to an janeno ni Yesu waro to chango to pong'o gi teko Roho Maler. Yesu anaokoa na tena anaponya na anaweka na Roho Mtakatifu. Aonge kod gima nyalo sungorago e pawni. Sina jambo la kujinyong'eza mbele ya Bwana. Ratego ruodh musalaba kende manyalo sungo. Nguvu naye mfalme msalaba ndio naye naweza. Nikech ang'eyo kaka Yesu chal. Sababu najua jinsi Yesu anakaa. Omuga no sama weche beyo Mtu naye wakati jambo ni mema, to jachalo nyarombo. naye anakuja kama kondoo. Kendo ka weche beyo kata kowuotho Ajabu kama ni mzuri alipotembea. to owuotho kobolore ka nyarombo. To sama weche chomo kama bedo maricho, Jambo ya kwenda kama inakuwa sambamba, ratego lokore sibuor. anageuka simba. Amos chieng' moro winje Amos naye siku moja ameisikia mowacho nawinjo ka duol moro ruto kwamba nasikia sauti ikiniita to chalo duond sibuor. kama sauti la simba. Kaeto penjo niya, Wakauliza ya kwamba to sibuor nyalo ruto adier naye anaguruma hivi kaonge gimosemako? Oyo ok nyal timore. Ka Yesu ruto gotieno, na jioni, piny ruodhi mudho wala mfalme wa giza ni hali hatari. hatari. Apako Yesu. Ratego madwa yalo gotieno Nguvu ambayo nitahubiri na jioni oting'o duoko mar ngimani. imeleta nayo leo ni Kata in dhako manyowere gi chuore hata kama wewe ni mume mke ambaye aliwachana na bwana mobiro Kayole Junction ka ambaye amekuja huku Kayole Junction mipango ot idake kwamba unaweka nyumba unaishi tich malong'o manyalo chulo odno onge ambaye analipa hiyo nyumba hakuna gorie opamo ichulo ot gi dendi. ingilia naye pale yale usherati Ng'ama dwa yalo gotieno ambaye nitahubiri na jioni ratego pod nyalo losi mwenye nguvu bado anaweza kutengeza moduokni chuori kuletea mume momi tich mitiyo. kupa kazi ambayo ya kutenda. Apako rabi. Iwinjo owadwa in e chokruok Unasikia ndugu, uko katika uga, kata in osiepna ma jabeting hata kama wewe rafiki wa beti nyocha ibet mibet nyaka gi pes rent ulibet hadi ukabet na pesa ya rent, to wekimiyo maniu kichwa to maniu odhi achwadi. hadi unatafutwa, hadi unapiga zingine. Wan gi joma nyocha oneno ka Morocco tugo maber Na wali, kuna wale waliona kama Morocco inacheza vyema, nye gikawo 3,000 gimiyo Morocco. chukua 3,000 wakapea Morocco. Croatia ogologi e jackpot. Croatia ikawatoa jackpot. Yawuoyi ywago pesa molal. Watu wanalia pesa ambayo imepotea. Akelo Yesu sure bet. Tumeleta Yesu sure bet. Ng'at mang'o bet gi Yesu e pap. Yule ambaye ameketi na Yesu kwa kiwanja, Awacho ni kibet gi Yesu nasema ukikaa na Yesu ok ibi lose. utakosa. Haleluya! Pap dwaro ang'o jowete? Bwana anataka nini wandugu? Ing'e ni Raila Odinga, Unajua Raila Odinga, Amolo Odinga ma wuon Nyalego, Amolo Odinga mwana wa Lego, Raila wuoyi ma wiye ojani na Raila yule ambaye kichwa imesimama nomako omako Uhuru gi lwete akashika Uhuru kwa mkono, magitimo gimiluongo ni handshake. Wakafanya handshake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Handshake no nokonyo thurwa, Handshake hiyo ikasaidia kwao, nomiyo lweny e kind kabila cha gi kabila ni orumo. ikafanya vita kuhusu hii kabila ingine na hii ikaisha. Handshake nomiyo wanyalo timo biashara. Handshake ikafanya mnaweza fanya biashara. Handshake nomiyo wanyalo wuotho nyaka Central to wawuotho nyaka Kitui. Handshake ikafanya mnaweza enda Central na tuende Kitui. To kata kamano, Lakini hata hivyo handshake ne ok omiyo lur nyathi. handshake ikupea mtu ambaye ana mtoto mtoto. Handshake ne ok oloso dala ma jochiende rano. Handshake ikutengeneza boma ambayo shetani anapeleka. Handshake ne ok omiyo wuoyi mosomo ma tich otamo tich. Handshake ikuleta kazi kwa yule ana kazi. Sama wawuoyo ni Masaa tunanena hii. handshake ne olwar e BBI. Handshake ikaenea BBI. Ochako lwar e ka e Chebukati. Ikaingia hadi kwa Chebukati. To gotieno kayalo Lakini usiku tukihubiri akelo handshake kamili handshake kamili. iluongo ni Yesu Rabi. Omuga ruodh ngima. Ng'ama otimo handshake gi Yesu. Handshake na Yesu. Ah! Haleluya! Jeriko nolor matek Yeriko ilifungwa na nguvu. mondo ogeng' jo-Israel gi chien. Wakaleta Wanaisraeli kwa nyuma. Onge ng'ama ne nyalo donjo, Hakuna yule angeingia to onge ng'ama ne nyalo wuok. na hakuna yule angetoka. Nyiso ni joma nowuok motelo Inamaanisha wale walitoka mwanzo noting'o yawuoyi mosomo walikuwa wamebeba wa vijana ambao wamesoma mama, Moko nobedo pilot. Wengine wakawa marubani, Moko nobedo daktari. Wengine wakawa madaktari, To ne giwuok. Lakini wakatoka Kaeto lor rangach. Kisha wakafunga. Kata ne gibiro Nairobi. Vile walikuja Nairobi, To ne giweke rangach olor. Waliweka kama uga imefungwa. Rangach nolor nade? Uga ilifungwa aje? Nairobi odak buruburu. Nairobi anaishi buruburu. E main house mar 3 bedroom. Huko three bedroom. Dala kama noae. Huko kule alitoka. Rangach to olor matek. Walifunga lango kwa nguvu. Kata mana ot mogonti omak onge. Hadi nyumba kuingia oni ya Max hakuna. Wuod wegi dok dala gi Prado. Prado. Oyiengo e dhood min-gi. Akaweka nyuma ya mlango wa mama. Dhako law ninde jokoni dagi. Alienda kwa jikoni ya ndugu yake. Odhawo gi gwen kuno. Anaenda kupigana na kuku. Kiny ochiew ka gweno pielo e ite. Analala wanamuwekea maji. Wuod wegi to pielo, opielo kom mitoka. Lakini huyu mwingine ameweka ugali nje. Emotarore oninde. Amejiweka analala. Pesa to en go. Ako na fedha. To rangach olor matek. Ot ok nyal yudore. Otieno. Siku leo. Sama yaleni. Wakelo ng'ato. Iluongo ni Yesu. Omuga jateko. En kende ma en gi teko. Mar turo kifunde. Onyalo yawo. Haleluya. Iwinja nade? Unasikia? Rangach nolor matek. Lango ilifungwa kwa nguvu. Nolore matek. Lango ilifungwa kwa nguvu. Dhako nowuok. Yule mke akatoka. Kapod onyako matin. Kama bado mtoto mdogo. Nochopo Nairobi. Akaingia Nairobi. Kane odonjo Nairobi. Akiingia Nairobi. Hawi nobedo maber. Hiyo was bahati kama Oromo gi wuod Awasi. Akakutana na mji wa Awasi. Gidago higni 3. Akakaa miezi 3. Awayo jogre gi lak. Lakini ule anashirika Nikech ang'owa. kwa sababu gani? Rangach olor matek. Amefunga lango. Owere gi wuod Awasi. Akaachana na mwana wa Awasi. Oyudo Jaturkana. Akaipata Mturukana. Owacho niya. Anasema ya kwamba Chuo luo chendo. watu wa Luo wanasumbua. Ateme moro nono. Enda nijaribu mwingine. Jaturkana nogo. Huo Mturukana. Bang' dweche 8. Baada ya miezi 8. Bende owe kosemako go ich. Pia akaanza ameshika mimba. Ni Jaturkana wiye nindo. Mturukana analala. Mano be noweyo. Huyo pia akaacha. Onyuolo nyathine. Akazaa mtoto wake. Okete kona. Akaweka kwa kona. Oyudo wuod Jokisii. Akampata mwana wa Kisii. Owacho ni wacho lwete ber. Akasema huu mkono mzuri. Ma nyalo losogo dak. Anaweza tengeneza boma. Sama ne gidak matin. Sasa waliishi kidogo. Dak obedo matek. Kuishi ikakuwa ngumu. Owacho ni Jakisii jajuok. Akasema Mkisii mrogi. Madwa nega gi nyithinda. Hataki kuwa na watoto. Ok odwa wuode maduong'. Hataki kijana mkubwa. Nowerego. Akaachana naye. Nyar wegi wacho. Yule mwabiti ana An ngima otama. mimi nimeshindwa. An adok dala. Arudi kwetu. Sama nodok dala. Sasa nirudi. Oyudo ka rangach olor. Koro kata komwa modonjo. Amepata kiingia. Nyithindo Watoto. 3 ma wuonegi opogre. Watoto baba Nitiere e dala. wako katika boma. Jogweng' biro ng'eyo nade. Watajua aje. Osiepna wuod Alego. Jogweng' biro fwenyo nade. Ni nyithindo gi wuonegi opogore. Tofauti. Sama gilaro rabuon. Wakiweka mboga. Jawasi. Mwana wa Awasi. Orado gi Jaturkana. To orado gi Jakisii e pap. Kaka gilweny e dalano. Biro nyisi ni wuonegi opogore. Iwinjo? Unasikia? Wanitie gi dhako ka. Uko na mtu hapa. Wanitie gi dhako e chokruok. Uko na mtu kiwanja. Wanitie gi dhako e chokruok. Uko na mtu kiwanja. Rangach nolor matek. Lango ilifungwa kwa nguvu. Rangach nolor matek. Lango ilifungwa kwa nguvu. Osiepa wuod Alego. Mwana wa Alego. Dhakoni Huyu mke higni 3 mwaka 3 kane owuok dalagi akitoka kwao to norateng' ka an. alikuwa mweusi kama mimi. To kawuono king'iye Lakini leo ukimwangalia e piny Nairobi ka hapa ukiwa Nairobi to kwaro chalo thapki. kama ka thapki. Okwaro chalo thapki. Yako ni mweupe kama thapki. Ang'o mokelo kwarone Leta weupe. nyocha obayo River Road Akaenda River Road. oyudo mo Akapata mar jo-Waganda yule mafuta wa Waganda. owire wang'e moyieye Wale mafuta akakubali. owire bundiye Akapaka. moyieye Akakubali. owire bade Akapaka. mochalo ka gima oyieye Kali kama na to nitie sama morno wiye tek Sawa iko kochopo e chogo hapa. owacho natamora kato kaloki koro dhako chalo thapki to chalo gi kwach Kama kwa ochalo chapad mukamba chapati ya mkamba. olando to rateng' olando to rateng' kiny kodok e pacho Kirudi kwao. orwenyo janyuolne mama gi ng'iye Angalia. to machalo atieno cha Atieno. to machalo atieno cha to dochal mana gi shirada Anakaa ang'o matimore rangach olor to lore matek onge ng'ama nyalo yawe haleluya iwinjo Unasikia? ber tiber Wewe ni mzuri sana. kendo ber tiber ndi Uko mzuri sana. tuno in go minyalo ne Uko naweza kuona kendo kata kirwako hata ukivaa. chuo mong'e somo Wale wanajua kusoma. masomo kori Ambao wanasoma wacho ni chwo bet wanasema chua be. sande be in go Uko na nyuma. ma kiwuotho Ukitembea tindekni ka daram unaenda kama dara. kendo kikalori gi chwo Ukipita in mwanaume kata jodolo muonyo ni olawo to kata kamano giberni no rangach to lor onge dichwo manyalo dak kodi manyuol kodi junction ka to yudore to mamako badi mano to onge nyiri maricho osedhi ka tedo in ikwamo gi ber iwinjo urembo ok mi dichwo urembo no ok mi dichwo ng'ama dwaro dichwo mowinjore chomo jayaw rangach chomo jayaw rangach haleluya wan gi ng'ato e chokruogni Tuko na mtu kwa uga. wan gi ng'ato e chokruogni Tuko na mtu kwa uga manyuola osewuothonegi ambaye wakoo washamtembea. wan gi ng'ato manyuola ne osepango Tuko na yule wa mkuu alikuwa amepanga ni Disemba kichamo sikuku sema watu wakikula sikukuu to en ichoko liende Nairobi yeye anakusanywa Nairobi nikech rangach nolor kwa sababu lango ilifungwa. ok idogi kingima Haurudi ukiwa uhai, idwaro ni idog ewi bodi anataka urudi juu ya bodi. apako Yesu simba Msifu Bwana. wan gi ng'ato ka Uko na mtu hapa, manyuola osewuothonegi watu wamemtembelea. seche moko nodhi Uyoma Wengine alienda Uyoma, oter pichani wakapeleka picha yake ka jobilo huko kwa watu wa ajuoga nogo e gagi wakapiga hizo picha ewi yao. pichani kolonyore duk Kwa picha yako kama umejitoa, tawachoni niya wakasema ya kwamba ng'ama odhi Uyoma mwenye ameenda Uyoma ng'ano ok odhi mabor ameenda mbali, ng'ama odhi Suba ameenda Suba, ng'ano ok odhi mabor ameenda mbali, ng'ama odhi Tanga ameenda Tanga, ng'ano ok odhi mabor ameenda mbali, inyalo lawe mijuke ng'ama ochomo kuom Yesu ng'ani emochopo mabor emomiyo ayalo kawacho niya jayaw rangach jayaw rangach jayaw rangach jayaw rangach jayaw rangach jayaw rangach osechopo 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 haleluya wadhi lamo Nyasaye wadhi lamo Nyasaye wadhi lamo Nyasaye weg lemo oseyiena weg din oseyiena wadhi lamo Nyasaye iwinjo Nyasaye wuoyo gi Kuros owachone niya Winja in Kuros. Aseketo teke lweti. Aseketo teke lweti. Wasiki tang'eny ng'eny. Wasik dala tang'eny ng'eny. Wasik tiji tang'eny ng'eny. Taseketo teke lweti. Mondo mi itim ang'o? Kiyudo rangeye molor matek to yawgi ayawa. Kiyudo rangeye molor matek to yawgi ayawa. Ang'o miyawogo rangach? Yesu nyarombo. Kifungu mayawo rangach en Yesu. Kifungu mayawo rangach en Yesu. Jeremaya wuoyo kawacho ni wach Nyasaye en nyundo. Wach Nyasaye en nyundo. Wach Nyasaye en nyundo. Wach Nyasaye en nyundo. Wach Nyasaye en nyundo maturo matindo tindo matindo tindo matindo tindo matindo tindo matindo tindo. Obed ang'o? Obed ang'o? Momoko matek. Wach Nyasaye nyalo turo. Obed dhoot manolor matek gi wiye jok motho. Yesu nyalo yawe. Obed rangach manolor gajuoke. Yesu nyalo yawe. Obed rangach manolor kod bilo. Yesu nyalo yawo. Obed rangach manolor ganyuola. Yesu nyalo yawo. Obed rangach manolor galuminati. Yesu nyalo yawo. Obed rangach manolor gi jojuogi. Yesu nyalo yawo. Obed rangach manolor gi jomirieri. Yesu nyalo yawo. Obed rangach manolor gi jowasiki. Yesu nyalo yawo. Nyalo yawo. Ndiko ndiko wacho niya duto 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 nyalore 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 duto duto nyalore nyalore sani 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 sani. Paulo penjo niya en ang'o monotem manotem go Yesu? En ang'o manotem go Yesu motame timo? Onge onge. Obedo kimi nyalo chango high blood pressure, nyalo chango obed cancer, nyalo chango obed segete, nyalo chango tuo mar oguro, nyalo chango obed dhier, nyalo weyi jochiende machieni, nyalo ate nyalo ate e nying Yesu, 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 e nying Yesu. Duto te nyalore e nying Yesu. Duto te nyalore e nying Yesu. Duto te nyalore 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 nyalore. Ok odewore gimisekale. Nyalore kuom Yesu, nyalore kuom Yesu, nyalore kuom Yesu, nyalore kuom Yesu. Rikatarababa Santogli orera betai. Nyalore kuom Nyasaye. Nyalore kuom Nyasaye. Nyalore kuom Nyasaye. Nyalore kuom Nyasaye. Onge gima nyalo tame. Onge gima nyalo tame. En ang'o mosechando ngimani? Majuok osechame pesa. En ang'o mosechando ngimani? Majuoke osechame pesa. En ang'o ma jolamo ma wakora osemaine pesa? Adwaro ni watemgo Yesu, watemgo Yesu, watemgo Yesu, watemgo Yesu, watemgo Yesu. Jatekono, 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 en e pap, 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 en e pap. Kata ionge ot, kata ionge ot, bi ikaw mabati e chokruok otieno. Yesu, Yesu timo, Yesu timo, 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 timo. Ah! Ating'o ja Nazareth malo. Ating'o mina ruodh ngima. Ating'o Yesu tinga mang'ongo. Ajaluonge ni Yesu bulldozer. Ratego no kamokale. Ratego no kamokale. To oweyo kosepiedho maber. Oweyo kosepiedho maber. Awinjo tekone e pap. Awinjo tekone e pap. Awinjo tekone e pap. Awinjo tekone e pap. Oh. Chungane malo gi tiendi. Kawegi lemo yiena dakika ariyo kende. Awinjo ka roho osechuna. Ni ranga Jeriko kata olore matek to mondo yawe gi thuon, mondo yawe gi thuon. Wan gi yawuot wegi kata ka in itoka koni ng'ech ting'eyo maber ni jua kali to tek kendo iwuok gokinyi to kichopo e jua kali tibet e kidi yawuoyi weteni to yudo tich ma ginyalo dog e ot in tidok nono e seche mineno ni rangach molor matekno Yesu nyarombo osebiro dwa yawe en emowuoyo kowacho ni gik moko duto ma wuora ne ok opidho abiro mondo apudhgi abiro mondo apudhgi iwinjo ok in idwaro nyasaye mondo itho ka in lur yath nisemadho imadho yadh kathirina onge dwoko imadho yadh lazaro to lazaro tho nohingo monindo e bur ndalo ang'wen ma ka onge yesu manokeche lazaro nosetop achayo lazaro gi yadheno kidwaro tony to madh remb yesu mano kende ema nigi resruok ema jodologi oloso ne chokruok ka remb yesu ndiko wacho ni nodonjo kama ler dichiel kende nokoting'o remb gweno nokoting'o remb rombo nokoting'o remb diel nokoting'o pesa mar checking to noting'o rembe rembe haleluya haleluya adwa lamo kodi kuom dakika ariyo kende iwinjo gor ma kogalo ratego nindo piny jokamwa kanyamwa otamre chier gubul to ringo nyaka kasarani. Goro ling' e bur. Ondeto wuod Abimbo. Ratego nindo godo kwer. Podi onge dwoko kuom Ondeto. Babu Loliondo. Chuo gi mon nowuok Kenya modhi omadho yath. Ratego no nolal e nam Lake Victoria. Pok oyudi. Jayaw rangach. Yesu Nyarombo. Omuga mawuoyo kuome ni. Ratege manochur kod musalape kochomo wi got mondo odhi oyawnwa rangach. Kane ochopo e wi got kanyo, nolony lepe modong' gi yanda. Ka chieng' noneno Rabi wuod Nyasaye kodong' gi yanda, chieng' wiye nokuot mowacho niya, kata en sa auchiel odiechieng' taluor neno Yesu duk ma piny obedo mudho kuom seche adek ewi musalaba kanyo. Ndiko wacho e Jokolosai 2:14 ni ema Yesu noruchoe weche duto manodonjnwago mondo rangach olor. Norucho weche te kaeto ewi musalaba okawo kifungu kaeto okawo loch. Kane osekawogi e seche mane okawo to Nyasaye owinjo mirima nikech ang'owa Yesu oting'o lur ewi musalaba, oting'o chode ewi musalaba, oting'o kuo ewi musalaba. Nikech ang'o? Mondo idong' thuolo. Sama Nyasaye ne dwa tieko piny ma piny oyiengni, ndiko wacho niya, Yesu notang'o ne Nyasaye remo man kuome ma Nyasaye oneno singruok. Sama noneno singruok, Yesu nowacho ni wuora orumo te. Chandruok momako dhako ei ode otieno ni rumo te. Segeta machandi otieno ni rumo te. Kata chuori chodo kawuono ni Yesu duokonigo. Iwinjo? Ang'eyo ne kibetini to nitie gi yadh high blood pressure to otieno wakelo Kenyatta Hospital, wakelo Kenyatta Hospital ema waguro ne tentni. High blood pressure dhi chango, okimi dhi chango, nyalore. Iwinjo? Adwa ni gola kombe gi kama tin. Gola gola kombe gi kama tin. Jodolo adwa ni wuog kama unitie. Nikech ndiko wacho ni ka unuket lwetu to ginichang. Apako Yesu. Kama dware ng'ato an akia ruecho gi dipak. Rit jadoloni o jaote madichuo kinyie lawi mondo orwayi gi dipak. To wan gotieno siptal ma wakeloni to wadwaro release remb nyarombo to chango ng'ama dwaro. Iwinjo? E plot kama noaye, plot emiriwo gosiepnino, chandruogi to mari kendi. Onge saa mosiepni biro wachoni ni mina nyango ich kajni oserami ahinya, miyago ating'nigo dweche ariyo mondo abe orama makari. Koro gima timo ng'ato en owuon emong'eyo. Gima lit ne ng'ato en owuon emong'eyo. An gimoro achiel kende ema ang'eyo ni Jeriko to lor matek to Nyasaye owuoyo. Nyasaye owuoyo. Nasemako lweti makor achich. Iwinjo? Ng'ama nowuotho e wi pi nyalo wuotho e wi shidani. Ng'ama nowuotho e wi pi nyalo wuotho e wi chandruogi. E Kenya to chandori ende kendo chuori okendoni. Tadwaro wacho niya, nyalore mondo kweni ochak oduogi. Go kang' ibi ka. Ka ng'ato dwaro to gaga okang' ibi ka. Kendo kata ka chewni nyalo mone yudo resruok. Aonge go gi problem. Aonge go gi problem. Donge wan gi ng'ato ka? Cheo to in go maduong' di. Ndulme to go nyathini piny. Nyathini tema kong'o rano. Biya biya. Asha chorna kombe kachien. Omara chor kombe kachien, chor kombe kachien. Chor kombe kachien. Jodolo donjura donja. Jodolo donjura donja, donjura donja. Donjura donju mul wigi. Donjura donja. Donjura donja. Mama kala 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 biko. Bia bia uru, bia bia uru. E nying Yesu Nyarombo. E nying Yesu Nyarombo. Rabia luongo tekoni. Omuga luongo tekoni maduong'. Yesu aluongo tekoni maduong'. Jatend lweny aluongi gotieno. Aluongi ja paradiso. Ini kama chalo nadi wuora. Lora lora gi tekoni maduong'. Omuga lora lora gi nyaloni maduong'. Ketha ketha loch mar jochiende. Sama wuoyeni. Sama wuoyeni. Lang chunje te. Maricho mag jasigu. Out! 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 Muachilie sahi. Achilia maisha yake. Achilia maisha yake. Mwachilie haraka. Mwachilie haraka. Mwachilie haraka. Achilia maisha yake. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Loose. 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 E nying Yesu Nyarombo. E nying Yesu Nyarombo. E nying Yesu Nyarombo. I set you free. E nying Yesu Nyarombo. I set you free. I set you free. I set you free. In the mighty Katika jina, katika jina, milango za kazi zilizofungwa zimefunguliwa, milango za ndoa zilizofungwa zimefunguliwa. Walioteswa, walioteswa, walioteswa na magonjwa, magonjwa yote, magonjwa yote zinaondoka, ya mzimu, roho ya kukosa kazi, the spirit of joblessness, in the mighty name of Jesus, come out of their lives, come out of their lives, come out of their lives. Anyone that is enslaved, that is enslaved, as I'm speaking, the doors has been opened, has been opened. Each and every one. Yuko huru. Yuko huru. Igwedhi kanisani. Yesu igwedhi kanisani. Rabi igwedhi banderani. Kanisni mang'eny. Satan notamore. Ni okiyale warruok. To kiyale injili. Mar gony mar juk motwe. To banderani. Otieno ni. Iyaw thuolo. Mondo wayaw. Jehova yawo. Kata gi kiaya. Mano wach mamiyo. Akwayo ni gwedh banderani. Gwedh banderani. Jodolo mar kanisa. Odaga ming'a. Odaga ming'a. Iyalo wachni. Piny pinje. Anyalore. Obed e kanisani. Mondo yarre. E piny Kenya. East Africa. Ating'o nyingi malo. Yesu mangima. Kata nolor Jeriko. Otieno oseyawo. Kata nolor Jeriko. Otieno oseyawo. Gimoro erokamano. Kuom yawo Nyasaye. Kata kodok. Oseyawe. Wendwa gi ka kiny dok dala. To giyako oseyawe. Erokamano Nyasaye. Luche ni dhogo. Mon mosando ne ywak. Yesu gweth chokruok. E nying Yesu dawa. Bende Yesu raba raba.